Geno mara jawinjona en riyo maber kawan bende Ramogi TV kawa ikore mar keloni weche manyien makagi kacha odhiambo makawuono to kapok wachako wang'iane mago mawamiyo pek. Ogai maduon bora mar DAPK Wafula Wamunyinyi ema koro dhi ting'o bandera mar Azimio la Umoja e laro kom Senate ma Bungoma. Ngire Paul Wainaina oduoke tich kaka Vice Chancellor mar mbalariany ma Kenyatta. Jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod jatend migao mar pur Mithika Linturi oyawo ayanga show ma Mombasa. Ingi thuolo matudore kodwa kokale ote machuoki orono ote machuoke laini mar 2-3-6-000 ang'wana yud thuolo masomo ote ni machuok machiegni nyinga Milton Ochieng. Kweth mar Azimio One Kenya Alliance walo jaod bura machon makando Wafula Wamunyinyi kaka jalo madhi laro kom Senate ma Bungoma e yiero madundo michano bibagi tarik 8 dwe mar 12. Wafula nomiyo tiko gogai mar Azimio Raila Odinga e romo mano yuoria gi Martha Karua Kalonzo Musyoka e kind jotelo mamoko mag Azimio. Kom mar Senate ma Bungoma nodong' nono tok Moses Masika Wetangula yier kaka spika mar od bura mamalo. Ng'wela rokomno irose ywayo ji maromo 6 kamoting'o Mwambu Mabonga mar UDA to gi Wafula Wakoli malaro komno gotiko mar Ford Kenya. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will be fielding a candidate in the Bungoma senatorial by-elections scheduled for 8th December this year. Our candidate in that contest will be Honorable Wafula Wamunyinyi. Honorable Wafula Wamunyinyi has what it takes to win the Bungoma seat, and more importantly, he has a record of speaking out for the people of Kenya. Given the scenario unfolding in the country and emerging a one-man regime that is quickly turning its back on the Kenyans and their problems, the country will need seasoned fighters in all critical places. For Bungoma Senate, Honorable Wamunyinyi is our ideal person, and we are pleased to unveil him here and promise him full support of the party in the contest. Manen Governor ma County ma Kisii James Ongwae gi jalup jakom duon bura mar ODM Janet Ongera ogwetao kaka jokanyo mag duon burano. Giwacho ni ODM noketo thenge anyuola mar Abagusi e kinde yiero mokalo. Kata kamano ok gilero duon bura magidhie. We as members of the Orange Democratic Movement, in particular myself, James Ongwae, former Governor Kisii County, and Janet Ongera, Deputy Party Chairperson of ODM, have today decided conscientiously to resign from the ODM party with immediate effect. It has been an honor serving in ODM. We regret nothing, but we move to the next phase with a clear mind on how better as a country we can manage our political affairs before and after elections. We have today arrived at this decision having carefully taken stock of the activities preceding the last general election, and more so the ill manner in which the party treated us and our supporters through political patronage by individuals who never had the interest of our community, especially the Gusii community at heart. I don't regret having been in ODM. We have grown in it, but it's now time for us to exit. And I resign as the Deputy National Chairperson and also as a member of ODM. We feel very sad that our party no longer meets the aspirations in which we founded it. Jatend migao matudruok e pachoka Eliud Owalo wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro neno ni chenro mar gedo e boma manyasani mar Konza ochopo kare. Owalo wacho ni maeri en achiel kuom chenro mabiro chiwo tije ne rowere e pachoka. Owalo bendo singo ni piny owacho biro nywako pach jo-Kenya duto e neno ni chenro no chopo kare. Apisa maduong' mochune gedo e boma ma Konza Midusa John Tanui owacho na atamalo 80 mag mwandu oseyudo jokeno ka boma ma Konza en achiel kuom chenro e bwo lek mar piny owacho ma higa 2030.
We see Konza, by way of innovation, being an integral player in the manufacture of handsets, which can cheaply be accessed by the hustlers. So that is one project where Konza is envisaged to play an integral role in the implementation of the plan. Moving forward, we also want to facilitate or enhance the level of our innovation and creativity in the area of software. This is another integral role which we envisage that Konza will facilitate. And through that process, we envisage that we are able to create a critical mass of jobs for the youth within Konza. We have other new upcoming projects, an hospital, a digital media city, which is going to be very key for the media sector, for the creative, animation, film processing, and also attracting opportunities in business process outsourcing and ITS. That's where the CS mentioned that we will be able to create jobs even for Kenyans here, working for enterprises and businesses across the world. Gikone to Vice Chancellor mar mbalariany ma Kenyatta Ngire Paul Wainaina orwaki ayanga kendo duoge apisi tok bedo oko kuom malo dweche 4. Wainaina noyudo rwak makende gi jopuonjre kod jotije mbalarianyno manonyiso mor mar duogo mare. Wainaina nosingo tiyo machiegni kod piny owacho kokwayo mondo migi kendo kar timo nonro ma Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital mane okaw gi piny owacho mokalo. Ngire Wainaina nochungi e tich tok tamore chiwo lowo mar eka 410 ma sikunno ne piny owacho manodwaro kete tije mamoko. What you are witnessing here is God's intervention. It is God's intervention using the new government of His Excellency the President. We were actually fighting for our land. You all know we were talking about the 410 acres of land. That is more than the land that KU has today. And I'm happy to say that that land is still intact. Apisa ochiko mag bad migao mar okwach kich mar Special Service Unit koro ni nochwale nyim doho ma Kahawa kitudogi kod keth malal kod wainde mokariyo ka jogo nodonjnegi idwaro ni mondo mi odinnegi kuom ndalo 30 kapod nonro dhi nyime. Ogai mar jomin buche Nurdin Haji dwaro ni mondo mi duol manono timo bila IPOA ogol lipot mar ong'we yamo kaachiel gi ote mag email mag apisas modonjnegigo. Bende idwaro mondo mi otimnegi nonro mar DNA. Achich Collins Okundi mitudo gi nek mare manen jarit mama Aida Odinga Barak Oduor koro biro medo bed e od twech ma kodiaga nyaka tarik 23 dweni. Marien kaluore kod chik manogol kod doho maduong' ma Kisumu bang' yangore ni lipot man nonro manonego time yango kawiye ler kata oyo pod ok oikore. Apisi mar jamin buche nonyiso jang'ad bura Jacqueline Kamau ni nonro itimo mana tich ariyo e kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. Do koro ne ong'ado ni mondo ter Collins e pimno juma manyien tarik 8 dwe mar 11 eka bang'e ochwale do tarik 23 dwe mar 11 mondo yie kata otamre kethono. Bura ma kawuono notim e yor lony mar mbui manyasani. Hospitali ufanyiwe mental assessment tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka huu. Hiyo ni ile Tuesday inayokuja ikijayo. Alafu utakuja hapa kotini usomewe mashtaka tarehe 23 mwezi wa Novemba mwaka huu. Umetuelewa? Thank you man. Have a good day.
Joten migepe auchiel ma kaunti ma Migori koro nito chamo muma ne ikruok ne chako tich e kaunti no. Gavana ma Migori Ochila Yako nochiko joten migao ma tije kod dongruok Caleb Opondo mondo mi onon chudo mag jotij kaunti ne yor golo nyinga jogo mondiki ma onge lony. Bende nochiko jaten migao mar omenda Morris Otunga mondo ne ni osuru duto mochoki e kaunti no ochope apise. Spika ma kaunti no Wino Likowa ne osiro gavana ka bende okwayo joten migepe mondo tika nyakla e yor kelo dongruok. For you, and let us not let them down. Let us get into the office and hit the road running. All I can ask you is you will have ons and offs. Some will be good. You know, these are political appointments. You will not go smooth all the way. Some politicians will start to interrupt. Some of them you may take, some don't take. My advice to you is take what is good for the county and leave with what is not good for the county. Chenro makende mang'iyo chenro mag ohala e pachoka chakore ayanga otieno ma kawuono ni. Chenro ni mar ohala en mwandu mar ng'iyo chenro mag ohala, twak gi jo ohala e weche mag jiwo kendo ting'o ohala maber e pachoka. Tudri kod Lydia Okeyo tok weche manyien mag ang'ich welo mondo ine chenro makama. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo.